koro gi sieko ka gikao mar pingo chenro ma sirikal ne goro madwaro keto kembe mag sukari magweng' mag Nyanza goende lwet ji giwegi. Nyocha machiegni niendi jotelo ma Kisumu nyocha ne dwaro mar mondo mi oruch oko dwaro mane sirikal ne godo mar keto kembe mag sukari ma kaunti ma Kisumu kunendo e lwet ji giwegi kuom higni 30 mangima, kane giwacho ni pach jopiny ne ok okayo wach machalo kamano endo, kendo kaachiel bende kod josir lwedo e sekta mar pur niang' bende ne oweyo oko e paro mane sirikal ne godo mar temo keto kembe mag sukari ma kaunti ma Kisumu lwet ji giwegi goendo. Oga jotelo ma Kisumu goendo ne wacho ni yo mane sirikal tiyo godo ne en yo ma raracha malich mokalo, kendo ne otem pando oganda ma kaunti ma Kisumu kunendo wi chenro mane sirikal ne godo goendo, ka giwacho bende ni okang' ma sirikal meche ne dwa kawo mar keto kembe mag sirikal mag niang' goendo kata mag sukari e lwet ji giwegi noendo ne en gima odhi ataro gi chike mathurka. Jotelo moyiere kaunti ma Kisumu nyocha ne owuok gi duol achiel ka gikwedo mokalo chenro manitie mar kodesa kembe mag sukari kuom higni 30 kane giywak ni ok ne okaw pach jopiny, kata kamano Bishop Henry Ondeje mar kanisa nomiya to koro neno wach ni mopogore. Tiga ne jogo biro wach mokal kama ber adier mar ni mondo otim privatization ni sugar factories. To koro kendo yie machiegni yudo ka jotendwa moko mane Nyanza ka, particularly in Kisumu County, no oboke ni oppost gini ni gini ne onge public participation. Tata mokwayogi agenda manyuwuok mar kawo gini keto lwet ji giwegi is not selling the company. This one is leasing. Kwani jothurwa beru puonju jou yaka josiasa timu gima dang konywa mondo leasing ni wateme uru, to kwaseteme kata ka poni leasing biro di mabor to leasing nyachadi 5-10 wateme ni gigni 10. Bishop Ondeje omedo ni ma chenro ma kawo weyo dhi nyime to biro konyo mokalo. Ka gik moko timore maber wako ni gino timore maber kama nikech Japan kata gima mojalo kaka Mumias chalo gima gino osedhi maber matin ma jogo osechudo maber ma employment koro yudre. Koro conditions mwamiyo gi leasing ni in ga ng'ama private developer no oyo karwa kanderi mawuotho ka gichandowa, waonge pi, waonge stima, nyithindwa gi bende onego ndiki joma area oka mondo wane ni value production mar sukari be oleno dhi malo mok ni sadi moko biro imported. To magi kotimore to wan kaka jopur wabudhi maber, sirikal budhi maber, ng'ano budhi maber, Kenya budhi maber. Omiyo ne feel ni kaponi leasing terms mabor to leasing terms me reduce to ni gigi nyakwa tim privatization kendo yie sirikal ahinya paro gima chalo kamano. Jadolo mane wuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo kwayo oganda jo Nyanza mondo mi osir piny owacho masani mar Manywanda ma owacho ni olemo mage osechako neno. Ahero gik manyo osetimne ma wach mar sirikal miluongo ni broad based government ni nikech agenda mobiro go. First of all, agenda mobiro go mar economy ni mora seriously. Agenda mobiro go mar siasa ma include gimora ma inclusive be mora seriously. Nikech okelo kwe. Koro an supporter mar broad based government. Sani koro ndara ma alwa ka dhi bondo osebedo ni budget. Ndara mana osebedo budget. To gik mamiyo gigi timre en broad based. Omiyo wanto nyaka bro support broad based. Kendo wahero ndi. To ni jomo wuka ka ni gino ok ber. Apana. Bishop Ondeje bende nokawo thuolono mar kwayo kwe e kind jotelo ma e kaunti ma Siaya. To koro kor kacheza matin e thurwa ka biro Siaya waka dawo ni wawe uru gini ketho nyingwa kata jo broad based gibiro ng'iyo to nadi kawan ka joma dongo mariek ni gore Nyanza kumora ilae kibiro Siaya koni adier wandai gi miswa lengo bejo kata jiduokre afili jo ma jo Nyanza yiuru doge piny we udhaw die ure ot to los gi ugi mondo mi wanying mar Siaya kawa gore to jomo kan nyiwa ni okwa support gini watemi uru kamano mondo kigima kamano nenre. Ne Radio Ramogi kaunti ma Siaya and George Amolo. Oganda ma Masara e sub county ma Suna West county ma Migori koro ne jobago ng'anyo mamuol mane gikwedo godo wacha masiche mag ndara mathoro timore e apaya mawuok Migori kochiwo Masak boma ma Masara ka koro gidwaro mar mondo mi piny owacho kawo okang' mowinjore mar tieko masiche mag ndara goendo. Oganda goendo bende gi wang' malich mokalo ne obago ng'anyo mamuol e ginga apaya maduong' ma wuok Migori kochiwo Masara noendo ka ne gitemo tudo weche mag masiche mag ndara mathoro timore goendo kod weche mag riembo magalagala magiwacho ni jo riembo ma riembo geche apaya noendo gin jogo mok thor ng'iyo chike mag ndara ka bende gisea ahinya jogo mariembo loche mating'o niang' emane giwacho ni thoro riembo moko lokora mana chike mag ndara. Oganda goendo manotelne kod jatend migawo mochung' ne weche mag pur e kaunti ma Migori Valentine Ogongo ne wacho ni gisewito ngima ji mathoth malich mokalo e apaya noendo kendo gise kata mana bedo ka gigoyo report kata kobila kaachiel bende kod temo wuoyo kod telo ma kaunti ma Migori kunoendo mar ng'iyo kaka ditiek weche mag masiche mathoro bedo e ndara noendo to mano tamore nyaka gi lakseche gendi.
Ogungo wacho ni gisewito ji mang'eny nyaka nege go landalano endo lamo higa mar 2015. Kata bed ni apaya mowuok Migori nyaka boma Masara osebedo chenro mag wuoth ne oganda mathoth e kaunti ma Migori. Apaya ni bende komachielo osekelo lal mange mag oganda mathoth e gigo mag Suna West. Oganda mathoth matiyo kod apaya oseito ngimagi nikech masirago mag apaya ma kinde ka kinde. Kwan nyithindi kiye osebiro ka medore to ahinya e gwego mag Masara nikech masira mar apaya ma kinde ka kinde. Jogi we nyithindo makiye ng'ama biro take care of nyithinde gi onge. Gima nwadwa ni sirikal okonywa go mokwongo en ma yorni from Migori nyaka Masara orach. Mar ariyo kama meja lima inyowa en from Arombe to Masara. Kwa Masara kende ajali osebedo kanego ji from Migori namba nyaka Mwalo. Aseneno malit endarani chakre iga 2015 mandani olosi mano ya mondo koro oti osenego jowa mang'eny. Thoth masira gi osebedo katne gwego mag hera remo e apani mowuok Migori nyaka Masara. Masira ma apaya motimo machiegni en tarik 14 mar dweni ma ji ariyo ne owito ngimagi bang' lorino mar tipa ne onyonogi. Jodak ma Masara ka otele kod Fred Otieno tudo masira gi mag apaya kod riemb lochego mag tipa magiwacho ni koro riembo marach. Anjo youth wan watho kendo kenera wagini wuok mana due to careless driving. Iyudo ka derepe madho kong'o to riembo gari obiro godo ndara jatipa kin japiko okali ogoni pikose gi buti to goni pep kise bang' to duogo ng'igi e kiyo to nyieri. Koro wan gima wakwa government ma malo ni derepe mariembo ong'i ka gin gi certificate margi manyiso ni riembo oyienegi. Iwinjo nikech drepe gi gin ma gihinyowa gin gi overspeed giriembo gari ka gimer. Ng'i accident makanyo ok gweg okele go lwenda okele gi pikipiki tikele gi tipa. Omiyo akwayo base commander ma Migori ka mondo bi ong'iane jogo ma tipa drivers ka they are qualified ginyalo riembo tipa e yorni. Bedo ni apani bende koro onge kod matuta ka ochakre Migori nyaka Masara bende jidakgi tudo kod masira ma kinde ka kinde nikech onge gima nyalo gayo nyamburko e samaringa apayani. Wanyabedo ni wabedo to waparo ni kata chiwa nyalo to endaro kowuok odhi oko. Masara ka wasabedo kendo wadwaro bams madongo dongo. Kumoro kaniera remo wakwa serikal koyie to biye Masara ka mondo ng'inwa kaka nyalo konyonwa bams mabiro kaka jadhano to pile ka pile. Sirikal mamalo gi kamoro amora monyalo winjowa. Wakwayo ni uketnwa bump e yo mar hera remo kar kae mondo overspeeding ma jotipa timonwa kar kani oduoge chien. Wan wabedo underrated nikech wariembo pikipiki joka riembo udi. Oro neno ni bing ni onok inyalo dhi kamoro amora mohero. Wakwayo sirikal maduong'. Innocent people tho. Miyo machielo nyotho kar kae innocent manyoni mane bath ndara nyotho. Adieri ma Nyasaye jo sirikal. Wadwa ni ukonywa. Jodak Masara bende dwaro mondo koro piny owacho koro ketnigi matuta kata bams ne okawo kinde margi mar ololo apayani kendo keto matuta gi giwegi ka bende komachielo koro gidwaro mondo koro piny owacho koro bi kod okenge makare mar tieko masirago mag apaya gwengego ma kinde ka kinde. Wagombo ng'eyo ni to kare ka ne waketo bump era remo sirikal kaunti mokalo nobiro gi greda mochwero oko sani tamowa kaka dang' waket bump kacha mae gima kelowa mondo mi wadhi demonstrate mondo wang'e ni to ere yo midwa ketonwago bump kowuok from Kuro nyaka Junction ka police. Ne nyaka londo maramoy koke kaunti ma Migori an Jo Juma. Jatend duond bura mar People's Liberation Party PLP Martha Karua owacho ni ogeng'ne kendo tame donje piny Tanzania e kawuono niendi kokalo kuom ote mane ooro e mbui mare yokinywa kawuono niendi. Karua wacho ni en kaachiel bende kod joma moko makendo ratiro mag oganda moting'o Gloria Kimani kod Lynn Njogu ne otam ni ok donji e piny Tanzania kendo ne ogeng'negi e alap mar ndeke ma Julius Nyerere International Airport e piny Tanzania kunoendo. Kasani endi koro gima girito en sirikal ma piny Tanzania duogi e piny Kenya kaendi. Jotelo adego ne odhi e piny Tanzania kaluwore kod gwel mane ogwelgi godo kod riwruok mar East Africa Law Society. Mano en riwruok mar okinde mag pinje Afrika ma ugwe kendo bende ne onego bed ni gidhi chuo wang'gi e bura mane iyalo e jalno endo ma ni e duonde buche makwedo sirikal e piny Tanzania
Tundu Lissu mane onego beni hiyalo e bura ma Kisutu mano odichieng' makiny. Karwa ne ochopo piny Tanzania kar saa 3 mar onyang' kawuono niendi, kendo apisa mag immigration mantiere halaf mar ndeke ma Julius Nyerere International Airport e piny Tanzania kunendo ne ong'iyo passport mare, kato bang' mano endo to ne koro otame kod jotelo mag arita ma pinyno endo ni ok onyal donjo e piny Tanzania. Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the 3 of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa. This is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua. Aluta continua. Riwruok mar jopuonj mar NAT kata Kenya National Union of Teachers kokalo kuom jagoro mare maduong' Collins Oyu koro kwayo duol mandiko jopuonj tich pache kwa Teacher Service Commission kata TSC mondo mi otemie ng'iyo wach jopuonj ma pod odong' ka pod ok ondiki tich nyaka gi seche gendi bang' bedo ka gigo lam kuom higni buora ka gin jopuonj mane motiegore e yo makare to weche mag yudo tije pod otamogi nyaka e lak seche gendi. Kane owuoyo e gwenge mag Transmara e county ma Narok e iko mar achiel kuom jotelo machon mag riwruok mar NAT nendo bade ma Transmara kunendo John Musere Oyu nowacho ni dwaro nitiere mar mondo mi kaw jopuonj manche ne osetieko tiegruok margi mondo mi ondiki tich kage wacho ni maendi nyalo konyo ahinya tieko wach nok mar jopuonj ma osebedo skunde mathuru kaendi. Yes, I know teachers have not been employed. They are waiting employment. But Teacher Service Commission must come up with a criteria for employment. During our days, first from college, past the result. As we speak now, we have teachers who completed college 11 years ago and they are not employed. So we want to insist, I want to tell Teacher Service Commission, let us have some decorum in employment of teachers. So that those who came from college earlier should be considered before those who came from college yesterday or the other day. So that is a very strong position of Kenya National Union of Teachers. Imedo winjo weche manyien e Radio Ramogi gi James Rabala. Koda jadolo maduong' mar jokopere e bwo piny mangima Papa Leo mar 14 kisnya kawuono koro isida yanga e apis kaka papa ma koro okawo kara papa manchene magoro olal godo kasani endi koro nyasi nendo dhi nyime St. Peter Square e boma ma Vatican e piny Rome. Through the ministry of Peter, you have called me to carry that cross and to be blessed with that mission. And I know I can rely on each and every one of you to walk with me as we continue as a church, as a community of friends of Jesus, as believers, to announce the good news, to announce the gospel. Kakoro atieko mage kore thund weche mano kelo ni kakoro ketonegi eyo machuok. Yohando wuoch ma chiro Kikomba e county ma Nairobi sani koro kwano lal mapek mane giyudo bang' mach mar tipo muoche chiro no endo kendo wango mwadogi motieko mano e yotiro mane piny orugodo kawuono niendi. Jotelo magwenge mag Nyanza kore kwayo mar mondo mi otemie paro matut ping magipingo godo dwaro mar sirikal mar keto e lwet ji giwegi kembe mag sukari mag gwenge mag Nyanza kunendo. Kode oganda ma Masara e sub county Masuna West county ma Migori ne jobago mang'anyo mamuol no kwedo godo wach masiche mag ndara ma thoro timore apaya maduong' mawuok Migori kochimo boma ma Masara ka gidwaro mar mondo mi sirikal owuok oko motegno mar ng'iyo kaka nyalo geng'o weche mag masiche machalo kamago. Nye kwara mga jong mago wene makilo ae giko maga winjo weche manyien mawuok kone kocha ge lak seche gendi watude kendo kango chopo sa par mar odhiambo ma kendo bucha kelo ne kendo weche moko manyien adimba
Kokamano kango chopo sa 8:09 kelo weche manyien goendo e yo machuok. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelni gi James Rabala. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo.